Nyakorongo jonka moro mintiere machiegni ma ene chendo mar mbaka oromo matai nyinga Sharon Ong'ao. Okiny makawuono he twak marwa he chendo mar mbaka oromo wang'en na chuogo duol mochung' ne yiero e pachoka mano mar IBC kabende higni en ariyo kabende piny Kenya waonge koda duol karamna jokanyo mago mag duola mago mag IBC. Nonno kanyo ka nonro notim chenro mar dayo dhok notim mabende noyware ahinya mago mag manyo members mago mag IBC mabende nokao dwe madirom achiel. Chenro go duto te norumo mabende nyinge nochwalne jatend piny Kenya odiochieng' manyoro nwanno kanyo ka jatend piny Kenya bende nowalo jakom mano mar IBC kanyakla kod members jokanyo mago mag IBC nyinge mabende nyaka gisani osechwalne National Assembly mano od bura maduong' ma pacho kae. Mana kama nanyalo bona nyisi tipo mabende ibiro bedo kineno kanyo kinyalo ketnwa tipo mano mar jakom mar IBC mabende jatend piny Kenya owalo mano mong'ere kaka Erastus Edung Ethakon. Rozibo naketo pichni go Nyakorom Gajwang' mar mondo mi ine jogo eko mabende jatend piny Kenya owalo mano ne lemo mag mopogore. Jakom mano mar IBC Rozi kinyalo yudo pichano inyalo mana kete e yamo. Ntiere commissioners mago mag IBC mabende jatend piny Kenya nowalo ntiere kanyo mano registrar mago mag duond od buche Anende Ritu ntiere kanyo ntiere Moses Mkwana Mary Sorobit ntiere Hassan Nur Asana ntiere kanyo Francis Odhiambo Aduola Fahima Abdalla mago ji auchiel members mago mag IBC kabende jakoma mano mar IBC jatend piny Kenya oyiero kanyo kata mnowalo Erastus Edung Ethakon kaka jakom mar IBC. Ponono ni od bura maduong' ma pacho Kenya Nyakorom Gajwang' biro bedo ka puodhogi gibiro bedo ka gidonjo mano mar tayo IBC kuom thuolo mano mar higni auchiel. Kata kamano okiny makawuono okan kenda Nyakorom Gajwang' antiere gi rowere mabende biro bedo ka poro godo wach ahinya kotenore kod okenge mago mag chuogo IBC. Achaka nagi Hilary Odhiambo Nyakorom Gajwang' ma en jatend rowere e county mano ma Migori. Hilary rwakni machiegni nyalo mona moso Nyakorom Gajwang'. Erokamano Sharon. An ginyinga iluonga ni Hilary Odhiambo Otieno an wuod Kanyasa Nyatike Migori. Erokamano ahinya. Kopogore gi Hilary Nyakorom Gajwang' bende nitiere ka gi Wendi Aura mabende en jalony e weche mag telo. Wendi machiegni. Erokamano amor sana ka abire show kendo. Iluonga ni Wendi Aura nyaka rachonyo to amor ahero sana weche mawuoye rowere ma shughulika gik matimore e piny mawuoye rowere. Erokamano ahinya Wendi kendo machiegni. Bende nitiere ka gi Dickson Nyakorom Gajwang' Dickson Aluoch mabende en jatend rawere e duond bura mano mar Safina. Dickson machiegni. Erokamano an Dickson Win Aluoch an jatend rowere duond bura mar Safina kendo an jandiko bende. An wuod Uyoma kamoro ni Chianda dhot mar Katwenga. Koro ago erokamano ne Ramogi kuom luongo miyowa thuolo ka gokinyi ni. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' bende ka dhi nyime gi twak marwa odhi bedo ka koda Judith Oyo mabende en jakom mag jogik mabende nitiere koda ng'ola mano ka duond bura mano mar DAPK. Koro Hilary Wendi kanyakla koda Dickson listi nosegol kacha kodi Wendi akeni gino mar nenang'o e kinde mabende koro aput mabende nomi ting mano mar nono jokanyo mag IBC nosetieko mochalo nyinge ne jatend piny Kenya. Gino mar nenang'o bende gino mar neno nyinge gi tipo man waneno manosepedhi. Anya wacho ni kane list no wuok nyoro tapani nobuogo ji mang'eny. Nitie nyinge moko manosechako fuyo ka gi kachacha ka ji paro ni gin jok mibomi especially telo mar chairman. To koro nwadhi to ayudo ng'at moro mopogore. To koro waneno ni selection jok mane committee mane timo selection no maybe ginya bedo gi reasons gi mar yiero ng'ano to warito neno tich mane maber ang'o modhi kelonwa alafu kabe committee ji auchiel moket membership mar IBC no warito neno kabe ginya timo gimoro mopogore gi gik mwang'iyo godo nikech ing'e kaka Kenya kae wan gi history marach ko bire weche elections wan ga gi weche mang'eny mawuok ga
nitie jomoko ma ji mang'eny oseneno ga ni samoro elections gi ok owuok ga fair and free and fair kaka giwache en kaka onego bedi to koro gi commissioners manyien gi warito neno ka be tich nyatimore lakini koro expectation be ni malo nikech nitie gik mang'eny ma nonego be ni osechako to pok otimore kaka sani onego be ni registration of voters en gimoro ma nonego be ni nosechakore to dhi mbele alafu wan gi pending boundaries reviews mang'eny pani mang'eny ma pok otim nikech koro ng'eni commissioners moko ka nowuok moko nowuok kapok by 2023 alafu wan gi by elections ma be pod ochung koro nitie tich mang'eny marito gi koro jo Kenya rito neno ka be gin jok ma oromo positions ma oket gieno agino bro bedo kwatwa kanya korom gajwang kalure koda tije mabende koro rito commissioner mano mar ramna jakom mar IBC kanyakla koda jokanyo commissioners mago mag IBC e kinde ka ponono ni bro bedo ka ipodho gi koda od bura maduonga mapacho kai mana kana nasenyisi kinyalo nene tiponi kanyo mano mar wang jowi mari kata bende ni neno chenro e mbui nya korom gajwang Mage nyinge mabende jatend piny William Ruto owalo mabende nosechoro nyaka ne enyim od bura maduong' mapachoka jakom owalo kanyo Erastus Edunge Thakon mabende wuok e county mano mar Turkana. Wantiere kanyo gi Anne Nderitu Nyakoram Gajwang kopogore gi mano wantiere gi Moses Mkwana, wantiere gi Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiamba Duola mawuok e county ma Kisumo, ineno kanyo ntiere Fahima Abdalla mawuok e county mano ma Lamu. Bedano ka counties magi wuok e Nyakoram Gajwang bendo pogore ntiere Nyandarua kanyo, Kakamega, Uasin Gishu, ntiere Mandera, Kisumo, Lamu. Jakom ineno kanyo oyiero mawuok e county mano mar Turkana. Nanyisi ne dhi bedo koda welo ang'wen Nyakoram Gajwang. Amor ka aneno ka Judith Oyo osedonjo. Judith harwaki ni machiegni. Nyalo mana moso Nyakoram Gajwang. Kaka wach amor bedo kod karkai. Ya, asante. Ero kama na kendo machiegni. Dickson kineno kora mna nyinge mabende opedh kanyo mabende ten piny Kenya walo. Ineno gwenge mopogore mabende giwuok. Geno mari kaka japiny ne nang. Ingeni an agologa honest opinion. Korok maber dong apoya. Kad tie changes mo oket maber wawacho wa recognize. Apani it's for the first time ma gimolu gidongere ni meritocracy obedo considered. Meritocracy tende ni okwarang dot mangato ae kata okwarang county mangato ae kata okwarang region mangato ae ya nikech kwa neno jakomo bed appointed Ethakon wuok Turkana jikaka Nderitu Nyandarua ngat kaka not ntie jaluo ma Kisumo. There is that equal representation mano we appreciate. However penjo nitie mang'eny nikech apa nitie expectation ma jo penjo wacho waneno Nyachae kacha kotimo application to achako waneno an Amadi Donge bende kotimo application chik wach maber ni 2011 Act manobedo revised 2020 section 5 mare wacho ni ntie committee that will be appointed walungi ni selection panel committee mabiro konyowa come up with the commissioner from the chairmanship to the other commissioners. To wacho ni this committee biro yiero ji ariyo. They will appoint 2 people and as to be the chairman gibiro yiero ji ariyo mondo bed ja tenda IBC ato gibiro yiero ji 9 mano ne 2011 koro 2020 bed revised ni gibiro yiero ji 6 as the commissioners. Koro ji ariyo mabedo yiero gi koro kere makawo ng'ato achiel. Koro jo Kenya na winjo kaka ji wuoyo online. People had a lot of expectation. Apani kata mane mbui kuonde gini gini kok simu Nyachae to en Anne Amadi. Mano kaluwore gi nonro mar Tifa be. Kaluwore gi nonro mar Tifa. Tang'o miyo kata Tifa gi kino biro gi nonro kalago. Ntik moro ilwarang experience in the line of duty. Ni to ng'ani osetiyo kuom kinde marom nade. Tang'o manyisowa ni onyalo deliver. Number 2, ularo the ethical moral. Tiende ni ler kata ler mar ng'ate kom. Hapa ni Anne Amadi
giki kata mana scandals mosemakogi tin kabisa. Koro ng'ato kaka Ethel nyocha ni en county attorney, the selected chair, but yiero mare jomarango integrity question nikech on 2021 county attorney en number one advisor mar governor, to chairman mobed appointed sani mana advice Josephat Nanok. Ngeni 2021 Josephat Nanok nitie penjo moko manotame duoko e PAC e bunge kucho, yeah. Iwacho ni notiyo gi 4 million in a day in traveling to ne ndalo corona. Koro in that year in 2020-2021 1.4 billion Kenyan shilling notigo in Turkana County in traveling. To chief advisor, then the chairman elected was the county attorney. Koro mago gik mwanyalo jopiny nyalo rango ni to that integral part ni okwane ka omoro ahinya. But we must appreciate ni the meritocracy, yeah, obedo checked. Mano pen number one. Mar ariyo, nitie reports moko, nitie agreement moko manobed piny kane NADCO nyocha negindiko. To negiwinjore ni then kane ODM pone in the opposition, but it was a report anyway that was written, ni kata mana opposition will participate, yeah, appointing these commissioners mon ng'ikruok kik bedie. Lakini koro ka waneno ka joko luoki, joko rwak town. Ang'ino wabro bedo kwa loso kotende kod mano. To ang'ene na geno mabende oganda mapacho kana nitiere goda. Hinya nyaka luore koda penjo mabende ni penjo oganda. Wantiere koda kembe mopogore mabende timo nonro. Tefa notimo mare ginya koro mgajuang chieng' tich adek mano mar jumani ne giango nonro mabende ne gisebedo ka gitimo. Kana gipenjo oganda geno margi kaluore koda chenro mar dayo dhok mar manyo jakom kanyakla kod jokanyo mag IBC. Ne giwacho ni gin gineno ka gima iwacho ni Anna Madi gi Charles Nyachai ema ne gineno ka gima nyalo ka jok mana gi prefer. Iwacho ni jok mana gi yiero mabel na gi prefer kaluore koda jogo mabel no da dhoge. Kwana tema lu 23 nodhi ne Charles Nyachai. Oganda neno ni Charles Nyachai ma samoro ni nyalo milemo mano mar bedo jakom mano mar IBC. Bang'e kang'iyo kata mana ethakone ni kanoda dhog oganda eno miyo na kwana tamalo 12 kende. Kata kamano Dickson akeni in king'iyo Hillary ok Dickson Hillary king'iyo kata mana listi makoro nugo kaka japinye gino mari bende no chope kare. Erokamano Sharon, achaka parni an Hillary Dhiambo. Aneno ki confuse Dickson. Hillary Dickson. Dickson, nyaka go bor matin. Gino mane wan go kaka jopiny achiel, nyinge moko nitiere ma wasing'iyo go e pap mar siasa ka. Kata political space marwa kaka mar Kenya ka. Amadi nyowang'eyo an Amadi Nyachai. Adieri mantiere ni jopiny nigi geno ni either achiel kuom ji ariyo gi dhibedo ang'owa dhibedo chairman mar IBC. But aneno ka rais mar Kenya bende otemo tugo kien, otemo nyisowa ni otemo tugo in a way e yo moro ma nyiso ni en bende kaka ne oparono okadhe timo dwacho ka ne oparono eko. Koro omiyo wa ng'at moro manyien to pod wan gi to nikech chiwono ng'at manyien ni eki miyo wa paro mang'eny ahinya nikech iyudo ka Ethong Erastus Ethong ji mang'eny iyudo ka ok ong'eyo ng'at ni eki ok wang'eye ahinya nikech nyo kaka nasawacho chien kacha ne nyo waseng'iyo awang'iyo gi nyingi moko chien kacha ki ng'ato wacho Anna Madi ng'eni mano registra judiciary kacha ka ng'ato wacho Nyachai wano gima nyo wang'eyo maber ahinya. Koro aneno ka nitiere to mang'eny, nitiere doubt mabiro mang'eny nikech jo-Kenya ni onge gi geno kod rais marwa gi nyaka sama wuoni. Podi thoth ji mang'eny kata thoth ji mang'eny e ground ok ni geno kod rais marwa. Koro kata miwa mana ng'ato podwan manage to. Tigini to nyaka bedi, kama nakiwacho ni untiere koda to nikech ka umiu ng'at mung'eyo wacho ni ng'ani osetie ministry ni osetiyo kage kacha. Komiu ng'at ma samoro ng'at ma humbe ji okia ahinya bende riwacho ni
wan non nitiere gimoro mopandi, nitiere gimoro moponde i wachno eko podi, iwinjo. But ang'eyo ni gik moko pod biro mana yelore ka ndalo medo ng'owa, ndalo medo sod. Mana ka bende Dickson nomedo wacho chien kacha chande ni ma ng'ama advice governor to nokonyal advice governor kuom tiyo gi pesa matin. Nokonyal bedo a good advisor konyiso ka ni ka iketho ka watiyo gi pesa mang'eny ahinya berwa wati kode kaka owinjore ka ne jopiny. Koro geno pod waonge go nikech bedo ni Raila omakore kod rais mar Kenya, mano bende pod kelo juolo wang' mang'eny kuom yiero mar ang'owa, kuom selection, kuom put mano yier ma koro rito mondo bed approved gi ang'owa gi parliament nieki. So literally pod wan gi chandruok podi nikech aneno ka bende opposition jatelo mar opposition leader kacha Kalonzo bende ogo dhoge kacha ni pod aneno ko wacho ni gidhi golo press moro machiegni. Maiso ni nikech owegi oko to ang'e ni gini bedo kamae nikech Raila ni opposition. Koro giwacho ni koro nikech Raila okelo ng'ate, koro waneno ni koro opposition to opposition ok nikech opposition odok ang'owa. Ero kamana odok mrema kocha. Anto kisitako donjo e weche mag opposition pod wan e weche motenore kod yiero. Judith, kero kana na pachi twak makama, ineno kanyo jakomo wala kanyakla kod jokanyo mago mag IBC. Nyinge makamago kaluwore koda in kaka japiny, ineno gi nade? Ipuodho gi? Nyinge mobiro gi nying moketnwa en chalo iluongo ni system manipulation. Newach kwang'iyo maber, wadwa ni mondo wang'i ka be ker marwa nyalo bedo ni gimoro amora kotimo fingerprint ne onge. But chal gima ni fingerprint ne ok nyal koso. An ka kian nang'eyo ni an dhi kawe. Anamadi. Koro kaneno ka oko ka inwach mae ng'ama waneno kotiyo be ok inene ka en ahinya e public. En kar tijeni to tije mineno timoni tineno ka ma tich motim maber gi lony moketie. Koro kineno ka mae ng'ama oket kando nwach ing'eni IBC en chairman in position maduong' to en baro ng'at ma ong'eni mae e gima onego bed ni timore, ng'at molony to oloth gi system kaka system onego bed ni tiyo. To bende kar wachiegni donje yiero igni ariyo ora adek mwasekalogi. Ng'eni IBC ng'ata moyiero onego bed ni gibedo 2 years before election. Neno to mae iketo gi a year before election. Matini ni onge skills like okomigi the best preparation, but the only thing momigi niya bora ibed kar kanyo titiyo tich ma ane mawacho. Koro still pod okwanyal bedo gi geno ne gi rais Mwantere godo sani ni. To nikech uno rowere to chenro makama bende mana kaka pile wamiyo ga rowere kata mna thuolo. Listi makamano bende uneno kama na rowere iye. Bende paro ni kaka rowere bende nyaka mi kata mana ting representation e tije lemo madongo kamagi. Hacha kodi. Ero kamano apani mane gima nadwa wacho nikech anya paro ndalo mane negi golo wach yiero ni jo wachak nominations no chako to koro ji ne apply alafu process no chako. Anya paro rowere ma Kenya kae negi chung matek to kendo anya paro ne nitie ga in fact ne nitie a section of rowere moko manotero nyaka wachni e court nikech waneno ka gima nitie positions moko certain departments moko ma girido sana makoro rawere oknya bedo kuondego. But king'iyo Kenya kae wan gi rowere mang'eny ma qualified mosomo man gi experience moromo manyalo wuoyo on our behalf. Lakini yudo ka kobiro e weche mag koro shortlisting to koro yudo ka nying rowere koro onge. There's antire rawera chel Joel Mwita nang'eni ento koro nyinge no dhi to apia badaye mano koro kwa rowere osewuok mogolo pressure mowacho ni wambe wadwa bedo gi representation. To wach representation is a major issue nikech iyudo ka koro kokwanya consider rowere matiende ni koro wadwaro to pok wa recognize ni rowere be nigi gimbe gin gi nyalo to gin gi nyalo gi qualifications moromo mar serving a
positions mopogore opogore go. To kendo gimoro kendo machaka fwenyo gi list mokelni. Nte nying mar Hassan Nur. Nte wach moro nowuok kane gitimo shortlisting mokwongo. Nyinge nowuok 100, was it 110 around number no. To badaye bang' ndalo 11 to negidhi gimedo ji 6 moko. Mok gin list manoketi mano yango keto to ne gionge list mokwongo koro mano ngeni ji chako penjore ni ji 6 gi akanye to criteria mane manotigo mar medo gi to kane gionge list mokwongo ang'o mokelo gi mar 2 koro ngeni ka gisichako bagni gi process ni at that level to ngeni koro jo Kenya chako penjore ni gini kariti menango en ntiere dot machien moro mitiyo godo jogi ji 6 go yakanye to koro finally ka list wuok waneno ka one of ji 6 manorie list go koro apia kanyo koro ngeni magi gik matindo tindo sani ngeni jo Kenya wang'iyo gik matindo tindo nikech elections en gimoro ma can build or destroy Kenya ka unge gima notimore 2007 elections and because no kwa trust IBC enough ma no kwa believe ni results no wuok maber maji luenyo no wuok to bang 2007 wadhi 20 wadhi the next elections the past elections wasebedoga gi issues ma issues ko kene lueny to wadhi e court pod wadhi yuare court matende ni already process ni kaka gisichako gi bagni gi real names gi misrepresentation of young people iyudo ka jo Kenya okwanya bedo gi trust ta aparo na duk no ni na chiene kaluore koda chenro mano mar dayo dhoka kanotim e kinde mabende nitime nikech mar mondo mi manye jo kanyo mago mag IBC list na bor bange no bedo shortlisted kanyo e kinde mane dayo dhok bende nganyalo penjo ni dibed ni rowere no ndikore tijni koso nok gindikore koso gine mano wegi oko koso dibed ni ang'o manotimore achaka na kodi kramna Dickson thuolo mag rowere ahinya tije ma dongo lemo mago mag piny owacho apani atorore ang jama koda kawuono ingeni ntik milong ni experience yeah mano miwa people are complaining ni ethon experience mare ji konge malach ji ka wacho Amadi kata Nyachae wacho ni joglony margi kata mane yore mar chike and other field related to that large koro vijende dwaro gane obed included but that technocrat experience vijere are under experience so maybe negi nyalo ndika but it's not a guarantee ni kindiko you have to qualify because one of the things mirange panel are the experience koro apani mano we should not be too ambitious as youths apano ni gwange limit one nikech indeed kipenjo kata vijende mano rowere mano apply to ninias IBC go ipenjo kata mana the last IBC report ipenjo kata mana IBC Act why it was written when it was revised magoro wacho ni vijende unge gingeyo koso Chiloba was a young man so when you're saying ni vijende has no experience jigni kijende unge kod launch onge gima chalo kamana aparo ni kanyang na pogre matin nikech vijende angadiri vijende nyo ondikore kirene gi oro letters magi ka gidwaro ngowa gidwaro tijni tan kimaneno kae kini ntiere kaka government kata sirikal ntiere joge manyo dwaro e yangowa e ka anano ka selection kata chenro mare ka yera put mare manyo gine nyane na ketho sa kiano wuon anano nyen mana ketho sa nikech ere kaka gikaw thuolo mang'eny waketho sa ne jomoko gitimo interview ile rimeo kang mokongo mabende koro oganda nyalo wacho ni mang'at ma samoro nwakia humbe ahinya nikech dongi mana nyisi ni Tifa notimo nondo to Tifa ji atamalo 41 na dwaro mar mondo mi Amadi ema mi kom mano mar IBC ji atamalo 23 na donya chai to Erastus Ethakon mana ji 15 kende mana dwaro mar mondo mi to ji atamalo 55 bende e Tiffany ko wacho ni nyoko yie ben onge gi yie gi yiero mar angowa mar 2027 kaluore koda put moyier angowa manyien koro pod wan gi chandruok
waneno ni kech wane namba mamalo ahinya kaka jomatindo. Achiel ne wanene ber gikete kata mana ng'at achiel nikech kopuonjore ka koponi ng'ama tin oketi kind jomadongo gi kata ng'at achiel kende odhi puonjore. Aya Dixon tika ne point ni naneno ka Judith bende nitiere gi wach moro madwa somo godo paro. Ing'eni owado no rush ma correct work koro samoro koko yiere kota mana respectfully kake wache. Nitie listening skills. Ibeda beda patient tijo gi mangato wacho monde. And then after that you are allowed to interject. Koro gima temo wacho igeni owada no wacho ni I'm against vijende being participate in IBC, the commission itself. Gima wacho ni the commissioner, the top commissioners mabedo brought on board. There are specific skills that someone has to have. They're given qualification. Ntie tiegruok mangato bedigo, lony mangato bedogo, eka bed appointed. Year in, year out, Kenya's Kraiga, katamana, I think in 2017, a petition on Deki, Marchini IBC, Mondobedi Sol, Monchebukati Gikobi. Why? Nikeji duari integrity. Integrity, biro mana be kaluogi experience. Yeah? Tapani mano, in that line of integrity, among the thing manya wacho, ni the IT sector, hapa ni chien kachacha, when Mosando was still alive, 2017, can the then panel Nebedo brought on board. He came up with what we call the e-electronic, the e-election system, the electronic election system. Mane offered gima walongi dongere ni periodic approach, and the manual approach. Iwinja. Mondo mi such ideas be though mananganya wembele. Mondo mi such ideas be they launch midwaro in that field. But IBC duo, yeah, there are a lot of jobs. Maybe jende nyalotim okochoni nyaka fight. Mondo wabed on the forefront. Tuonge skill needed. Ibro bedo kinyiswane gin kaka mage mabenje vijende. One of them. Ima konyalo mana maka ge kanya no ka Sangweno Seromo director mara nyisani waka yo matin mar mondo mi kika ngadi donge. Ne korongo jong Sangweno Seromo in bende mar mondo mi ibed kod wachwak makama. Yoronwa ote lai magote machuoka redi ka uchiel nono. Mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel ano ka wantiere achiel kachiel mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla koda X. Akayo matena. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Citizen Duka, home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of
fi. Mokongo, odi ang'o milando nyingwa ni nyoro gotieno no makwan gi nuri kokwalo. To dok anachiwo mana fon wan mano kona design. Ya wadonge no teku kudwa teku. Kusakoso. Nyakoro mgajong dakika na dek tok sangwen marukinyi machiegni wadhi nyime gi twak marwa ahinya nyako tenre kod chuogo IEBC. Bende par ni udichi makawuono wach mabende waluonu e county mano ma Homa Bay en kaluwore koda ik mano mar jaod bura makasepula mano migosi Charles Ongondowere mabende biro bed kitimone kopomo gi udichi makawuono dalane mantiere Kachiena mane kar chung od bura makasepula e county ma Homa Bay. Nyasi makamano nyakoro mgajong osechako wabiro bedo kwa chieri bende achiel kachiel e county ma Homa Bay mar mondo mine kaka nyasi makamano timore. Katika mano kwarwa ketwak mano mar chuogo IEBC. Tok makama wabedo godo bang' jatend piny odichi manyoro no walo kanyo jakom mar IEBC kanyakla kod jokanyo auchiel mano dul mar IEBC maben nyaka gisani nyinge makamago osechwal ne od bura maduong' mapachoka mar mondo mi opwodhgi. Ang'eni kaya okang' mokwongo kana pok wakao yweyo Dickson ni nyiso kotende kod thuolo mag tije marowere nitiere godo ang'eno biro bedo kwasumo mano e okang' makare. Katika mano Judy nitiere wach moro mabende ni dwaro mar mondo mi soma kenen wach mane mana mani dwaro mar chiwo. So ni nyisowa ati ni rowere matindo okobedo qualified mar yudo positions madongo dongo gi. Koro na penjora ni position madongo dongo gidwaro qualification mane. Cause in fact system oketo away ma rowere matindo mondo mi oyud tich ama mondo mi oyud kama ginyalo make sure that skills gi onenore ama kama ginyalo do employment bedo matek e Kenya kar kae. Wantiere gi rowere mang'eny mosetimo kata their masters, wan gi rowere mang'eny mabedhi mbele gi PhD amoseteko PhD margi. Bateni ni magi gin rowere makata kia point gibo bedo gin gi lony magi nyalo tiyo godo e IEBC the topmost ginene positions sections. Kendo wan gi rowere ka ning'iyo gima notimore last month the Gen Z movement, rowere gi nong'eyo maber ne ginyalo neno ma police ni luonge ni ng'ane odak kanye nyithindi luongo ni kama me details the entire details mar ng'atni. Mae jok mochati ni poko bedo skilled, magi jok mo bedo highly skilled but lakini skills magintiere godo no sirikal okdwa miyo gi yo magi nyalo tiyo go skills margi ama miyo gi opportunity magi nyalo tiyo godo e yo maber, but sirikal dwaro mar ni rowere obed desperate matine ni oginyal kata yudo opportunity madongo go mondo mi gi invent gik mopogore mondo mi gi ka aresani ka onge kata rawera mora mora mantiere kar kanyo wawe kata rawera onge a person with disability e gine e committee no te onge kata chiel matine ni ker mar wadwa nyisowa ni Kenya kar kae waonge ngata manigi disability ama jite manigi disability onge ngata molony. Ineno ne mae nyisowa maber ni en gima ginyalo neno jotelo gi gima nyalo en jok moluoro gi jok maging'e ni ka ong'isi ni turn left rowere mang'eny ne nyalo yudo position to be ne nyalo tiyo maber. Kata an kawuoyo e yu mar mine ma an ne nyalo bedo the best representative ne mondo be wane kata gima miyo nyalo timo. Ineno nwach waseneno tije maber. Ineno be mondo wane kikao rowere bende mobedo skilled mana no apply wane ni tich mane magi nyalo timo nwach ne gisengiso wani ginyalo tiyo last year. Ineno ginyalo make sure ni system obedo in the right way lakini sirikal oluoro rowere mabiro oluoro the high skilled rowere manosomo ndalo Kibaki mana ne ochulonwa school fee newach gintiere gi high intelligent to mano bedo a threat to the government. Ero kama na inya bende kan mrako ngeno ndo mar tifa Uganda maro mo kwana chama lo prangwen koda chiel bende wacho ni gionge koda geno gi IEBC lakini un bende mtiere koda geno gi IEBC nikech okang' maka mendi biro bang' yiero ka yiero wajaneno weche mosebedo kata mnaka timore wendi bende mtiere geno gi IEBC to geno mar gi IEBC nyalo bedo ni ubedo best gango. Kaka na wacho ngeni IEBC en
en department man very critical. To Kenya is a democracy ma pod dongo, pod watin in terms of kaka wadongo. To nti weche mang'eny ma wuok ga ndalo elections, ndalo yiero jotelo. To many jotelo gin joma ko yier to the regime did last 5 years. Koro emomiyo IBC en gimoro ma wakao wang'iyo with critical eyes nikech mokwongo king'iyo polls miwacho mek Tiffany ji neno ni ogionge gi geno mamalo nikech gik mosebedo ka timore ok gin gik mamorowa. Alafu king'iyo duoko kaka bejo Kenya kineno trend kako osebedo watiyo gi pesa mang'eny igini kaka elections medore e kaka budget mar elections dhi mbele. But wapenjire ni elections gi the value, do we have value for money nikech elections bedo more expensive makata sani hapa ni wayai 47 billion sani wasedonja 61 billion. To wapenjire ni 61 billion ni only translate to quality nikech mngeni quality is one thing to penjo pesa no, demanding pesa no is another thing. Koro magi gik mawang'iyo wadang'iyo ka IBC kapo ni budget ni omigi to mngeni gikwayo budget sama Kenya wan gi projects mang'eny ma serikal timo, gin gi housing project, wan gi ndeche miloso, wan sani wan gi donors moko like you said the US makoro sani gitemo wuok. Koro ntiere a lot of things king'iyo in terms of economy masani timore. Kopo ni wakao pesa ni to wadhi to wamiyo IBC be gin jomoko madhi golo elections ma is worth that money. To what the quality mar elections gi, number one wang'iyo ni this time be wadhi bedo gi registration mar voters maber machako chon kik warit last minute jionge cards maginyago go kura. Number 2 voter education. King'iyo last election ji mang'eny noko go kura, voter apathy nentie malo nikech ji mang'eny ogi believe a system mar election ni. Koro nagineno ni afadhali kigigo kura nikech kata ka gigo kura to ng'atgi ok bilandi. To koro wang'ni kopo ni pesa ni idhi gol be gidhi timo mobilization, sensitization maber mondo ji koseyudo kura gidhi to gigo kura ka giseyudo ID margi. Koro ntiere weche mang'eny ma wang'iyo wang'iye maber to ndalo elections wan gi electoral violence ndalo nominations lweny ng'eny ji gore. IBC ang'o ma gisiketo in place madhi make sure ni ndalo lweny especially joma miyo machunga wan ka gin magibedo ga gi threats mang'eny in security nikech gin joma miyo. Ang'o ma IBC dhi timo different this time mondo wawachi ni it was worth pesa ma wadhi golo ni. Mane penjo maduong' mabina ngeni kata na Dickson gila ila ngeni kapok loso director maranyisa ne hadhi achiel kachiel nyaka kanisa mano mar All Saints Cathedral ne Kwata Mgajwang. Okiny ma kawuono ntiere consecration mano mar Bishop Francis Omondi mabende dhi nyime gi sand. Wawinja nena kapok odogi twak.